Achich Philip Aroko mitudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were gikone to koro e thuolo gi doho mamalo ma Kibra. E ng'eto mare, jang'ad bura Diana Kaveza nochiwo chik ni pod ok oyiene Aroko dhi e kaunti ma Homa Bay, romo kata loso gi achije mamoko kod loso gi anyuola mar mosenindo Ong'ondo Were. Efinyakidi nigi ler mathoth. Erokamano ahinya antiere doho mamalo ma Kibra kama chich machielo Philip Aroko ma bende itudo gi nek ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwale nyim doho noendo ma Kibra kawuono. Kaluwore gi apis jamin wach, Aroko osetiyo kodgi makare kendo yo mowinjore moloyo te yor timo nonro kod fwenyo gigo mamoko ma bende gitiyo godo kata ma giher tiyo godo e timo nonro margi mar fwenyo gimomiyo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nonegi e yo makamano. Bende kaluwore gi apis jamin wach odichieng' ma kawuono gikwayo mondo mi kapo nono doho uweyo achich Philip Aroko thuolo to pod ginyalo mana tiyo gi chike mano chiw gi doho noendo ma JKIA. E ng'eto mare kawuono